chano chako tiego jopuonjre weche mag thieth kod chike kochakore higa manyien ma chopo dwaro mag oganda mathoth mosebedo ka dhiro mbalariany mondo ochiw tiegruok e courses ariyogi kod mamoko. Jojo manigi ler kowuok e nyasi mar chuo ogudu kata sidho kondo mane otimore mbalarianyno. Ne en nyasi mar 10 mar sidho ogudu jopuonje mbalariany Marongo. Nyasi ma jopuonje marom 1,575 ne osidhnegi ogudu. The role of our universities in the development of this country cannot be overemphasized. The various sectors of our economy largely depend on our universities to provide the necessary manpower to drive it. You stand here today as a testament to perseverance. Your families, your lecturers, and this institution are proud of what you have achieved. Do not fear challenges. Let them sharpen your skills, strengthen your purpose. You have endured rigorous academic demands. You have navigated uncertainties and emerged stronger. The knowledge and skills you have acquired at this university are not merely qualifications. They are tools for leadership, they are tools for innovation and service. Ka opogore kod puoch kod pak ne jopuonje mane osidhnegi ogudu kaachiel kod singo mar piny owacho mar bero somo e mbalariany duto e pacho kae. Jokanyo sekta mar somo moting'o jalup gavana ma Migori Dr. Joseph Mairi ne okonte mbalariany Marongo mondo koro chak tiego jopuonjre e somo mag thieth kaachiel kod chike. We want to challenge this institution as demonstrated in its vision, capacity, and excellence. With this in mind, I encourage the leadership and stakeholders to consider establishing a medical school and ultimately a full medical campus. And our region needs more healthcare professionals, more researchers, and more specialized training. Jalup Chancellor Marongo Ngire Samuel Gudu e duoko mare ne wani courses mag thieth kaachiel kod mago mag chike gidhi chako higa manyien mondo koro chiw thuolo ne kwan oganda mathoth ma osebedo kalimo mbalariany ka penjo courses gi. We did discuss with the governor of Migori County in terms of starting health science faculty and also starting the School of Law. And Your Excellency, I promise that next year those two programs will be at Rongo University. Gudu wacho ni mbalariany dhi chako courses mathoth mantie kod chiro mabeyo. Rongo University is charting a strategic course towards becoming a world-class technology-driven institution founded on collaboration with research, innovation, commercialization, and entrepreneurship as its defining strengths. David Wateme, main director, Emigao mar somo, mane ochopo lo jagoro mongirore. Emigao mar somo Dr. Beatrice Inyangala, ne wane piny owacho, dhi nyime kod gero kuonde somo malong'o e mbalariany duto e pacho kae, kaachiel kod bero weche somo mamoko ma oting'o tiyo kod lony manyasani. Infrastructure development forms another cornerstone of our agenda. The government is actively investing in modernizing educational infrastructure, including digital connectivity, laboratories, libraries, student housing, and teaching facilities to ensure that our institutions offer environments that are conducive to learning, research, and innovation. George Juma, Ramogi TV, Migori.